Oi murenya kora mgajuanka mora maintie machiegni ahinya chenro ni maro imore Ramogi TV tarika beach dwe mara beach ganario prario koda beach odichanga bende koro timbero ne ringre mosanindo ja od bura makasi Paul Charles Ongondo Were kama bende kama geti murenya kora mgajuanga chije matudo kod nek mare bende no chwale doho waiko ni ler mar wach no dia makawuono ka bende jatend piny Kenya William Ruto no donje dalario ching marario malimbe mare e gwenge makalu anyate county ya Migori wa miler duto e chenoni maro imore roko pache live mar ote machuok en area de kauchiel nono kabene wanti live e Facebook Ramogi TV K imbui ma X kachiel gi Ramogi TV Kenya boy mar YouTube wacha gethon weche. There were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver and the aorta. Nonro mar bero yango kaka ne risasi ya bicho nego jod bura makasi Paul Ongondo Were e kinde machi jangwen maitudo gi nek mare ogengnegi erumanda kuom ndalo 30. Achija uchiel magino bila ogony thuolo e bura mar nek mar nyathi manyinge Samantha Pendo ka obila ngwen to omaknegi bura. Mimi nawauliza vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii. Munasema tuendelee ama tuendelee? Sisi tumeamua tufanye pamoja na rais, tumeamua tukiwa county assembly, tukiwa national parliament, tukiwa ugavana. Imbe jatend piny Kenya William Ruto Migori odiochieng' mar ariyo onyuolo chenro mag dongruok e sub county adek ka siasa mag sirikand manywanda bende okodum chien. Machiegni nyakora mgajuang chendo eno imore wantiere gi jaloko marwa Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Achija ngwen maitudo kod nek mar jaod bura makasi Paul Ongondo Were. Ochwale doho bang' ndicho kod obila mago kwach kich. Doho ng'ado mondo mi gengnegi kuom ndalo 30 ka obila timo nonro mar yango matut ketho maitudo gi godo kod manyo neno. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nolo wachni kendo miyo walerno heyo machal kod mae. Tarika beach dwe mara beach higa mara 2025 ndalo abich kende bang' nek mar mane en jaod bura makasi Paul Ongondo Were achija ngwen maitudo kod nek makamano gikone ochopie doho. Kaikowo gi kod obila achije gi ma opando wenge gi kendo manyinge gi gin William Imoli Shagali, Juma Ali Haikal, Douglas Mushiri Wambugu kachiel kod David Mihigo Kagame duto ochopie nyim jang'ad bura Irene Gishobi e doho ma JKIA. Kaluore kod obila, nyamburko ma Ongondo Were nyocha oidho e odiochieng' mar nek mare ne olu machiegni kowuok e od bura mamalo mar fwenyo kaka ne giwuotho gi kuonde mane gichimo. Obila bende oyango ni William Imoli, Douglas Mushiri kachiel kod David Kagame duto omaki e kar dak ma Kasarani ka Juma Ali Haikal to omaki e kar dak ma Pangani. E kinde meko margi, e od William Imoli, obila oyudo omenda maromo $4,800 maromre kod silings 6,119 kachiel kod silings 200 wiye omenda ma piny Kenya. Omenda go, obila nono machiegni mar fwenyo kama ne giwuokie. $4,800 was recovered, which amounts have been kept in safe custody with a view of pursuing separate or parallel financial investigations to enable the officers draw a clear picture of what transpired. E kinde meko makama, obila bende oyudo lisasi mapoko tigo maromo 9, opoklo mag lisasi ma osetigo, kachiel kod chupni mag iro malungo wang' mong'ere kaka tiagas 9 maler margi poko yangi. Kaluore kod okwach kich, giwacho ni achije gi ne ni kod tudruok matut kod jogo ma ichich ni ne gitimogo winjruok, kachiel kuomgi wachore ni en obila. Wach ma okwach kich rito yudo adiera mare. The second respondent disclosed to the officers that he was a serving administration police officer. The same, Your Honor, is yet to be verified, and as such, there is need to have his background further checked, and particularly with regard to paragraph 19 of the affidavit. Obila okwayo doho mondo yienegi mako simbe achijegi kachiel kod nyamburko manomak gi go mar konyo timo nonro matut mong'ere kaka phone strangulation kachiel kod nono nyirni mag DNA. Doho kata kamano yiene obila dino ne achijegi kuom ndalo 30 e tesend obila ma opogore boma ma Nairobi
Ikinde manonro dhi nyime kendo miyo achije gi thuolo mar bedo kod okinde magi e kinde winjo burano. With respect to the respondents, to Ruaraka, Muthaiga, Capitol Hill and Kilimani Police Station, with respect to the first to fourth respondents, is not opposed. However, I will not allow 30 working days, but I will allow 30 calendar days. E kindo bila mago kwach kich kod odiochieng' mar duoko achije gi e doho. Koro en lawsam mar fwenyo ni tudruok mane manitiere e kind achije gi kod mago mapoko maki kaachiel kod yudo neno makare mar mako bura ma otegno e doho. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Bero ne ringre mosenindo jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo oyango ni owito ngimane tok fuoni mang'aw mag dende yudo hinyruok mag lisasi 5 manyocha ochiele godo gi jonjore. Jabero maduong' mar piny owacho Laktar Johansen Oduor ofulo ni jaod bura no ne ok nyal tony kaluwore gi hinyruok marachgo. Jafwambo marwa Eric Owenga noyoro kama ne itimo e bero no kendo oikona ripod no yo machal kod mae. E kar kano ringre ji mali buore Nairobi ka, jabero maduong' mar sirikal Johansen Oduor kod lange kamoting'o bila mag kwach kich nochopo kae mar yango kaka jaod bura Ong'ondo Were nowito ngimane. Anyuola mar Ong'ondo nochopo kendo rito gi geno mar ng'eyo kaka monjno nyocha olal gi ngima jatelo no. Chenro mar bero ne okawo thuolo madirom seche 6 kendo gikone duoko ne opedhi gi Laktar Oduor mane olero ni tho mar jatelo no nyocha wuok lisase 5 duto ma jonjore ne ochielego. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm. 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Nonro margi kinde bero no bende noyango ni maginago nomulo kendo yecho mokalo thoth fuonni ma ong'awo mag dende kendo kelo tho mare. Further to that, we found that there were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Jaod bura no chwade gi magina tich adek gotieno e roundabout ma City Muchari e apaya Mangong dakika 10 kende to kuok e od bura mamalo ka omol ka ochimo e pare ma Karen. Ik mar Ong'ondo Were ochan ni dhi timore chieng' tich abich mar jumani e pare ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Commissioner ma Homa Bay Moses Leland nokwayo josiasa kod jopiny e kaunti no ma Homa Bay mondo hore kendo ginyakue kendo gichiw thuolo ne obila mag kwach kich mondo mi odhi nyime gi timo nonro kaluwore gi nek makoch manyocha otimne jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Okone jodak ma Kasipul kod oganda ji Homa Bay mangima kod josiasa e kaunti no mondo mi oyore kendo ginyamana kue kinde gi machenro mar iko Were dhi nyime. Bende oyango ni komiti mar arita mar kue kaunti ma Homa Bay osketo chenro makare eneo ni chenro mar kelo ringre jaod bura no kod iko mare ma dhi tim tich abich jumane otim e yor kue. The government, through the Directorate of Criminal Investigations, have made substantial progress in terms of seeking to apprehend those who perpetuated this heinous act. There is advanced arrangements for the befitting send-off of the Member of Parliament on Friday, the 9th. Mine is to call for calmness again by the residents. So we are calling for peace. We are calling for all the residents of Homa Bay to present themselves in a peaceful manner. Jotelo Makaluo kotane kod jatend migao mar omenda e kind mamoko ochiwo singo mar siro jatend piny Kenya William Ruto e tielo mar 2 matel ne piny Kenya. Jotelo gi olose chiro ma Oria kama jatend piny ochopo marango kaka gedo mar chiro ma Oria no dhi nyime. Kaka Youth Moin lero no jotelo go bende osiemo jowetegi ma osebedo ka soko sirikal kata doko ne gintiere e ODM.
En wuoth mar jatend piny William Ruto e odiochieng' mar ariyo e kaunti ma Migori. E sub-kaunti ma Uriri, Senta Mauria, e nyim jopiny ma owuok oko mar rwako jateloni, jotelo mag siasa ma Kaluo nyiso mor kod ilo ma gin-go kuom bet ni gitiyo kod sirkand Kenya Kwanza. Ka otelnegi kod jatend migawo mar omenda John Mbadi, ikoni dhiang' wang' ni oyang' Kaluo, ji nyaka yieng'. Wach ma orwak kod seneta ma Migori ma koni Uganda Luo sebedo kadong' chien. Kudhi dwar, udhi laole, ulaole, jokelawe kikoni, unbulawe kikoni, wanega bur, wasenega bur, waluongo joka, ni wanega bur, to gibiro giguogi, magilawa magiriam wele, to wadhini koro wadhineko nyakech ogwenyowa, to wadwa moro, mawuoke got, uno nyelo, onego nyakejni, to luongowa, ni biuru, amiyo wem. We the people of ODM, we the people of this region, we have been segregated time without number, and Rais Ruto is the first one to fight economic injustice. Mao kene limbe mar Ruto ma okuongo e kaunti ma Migori, e tilo ma okuongo dongruok mane osingo, jaod bura ma Uriri Mak Nyamita wacho ni osetimo, gino mamiyo gigeno ni Kaluo pod dhi do dongruok. Ile wakati ngine ulikuja tukawa pale TTI, ukatuahidi walimu about 25. Ukatuahidi computers 100. Rais, mimi nataka kuambia walimu waliingia 32 na tumepata computers, watu wanaendelea. Hii mwezi ya 6, our first batch of students wale walikuwa nasoma kwa hiyo TTI wamepata kazi, wanaenda UK. Weche mag jotelo mamoko gi osir kod gavana Masani ma Migori kod machon manokotho bado makoni gibiro duoko lwetgi e dongruok magineno e telo ma okuongo mar Ruto. Iendelea kutembelea hao watu kila wakati, kila mwaka. Hao watu ikifika 2027 mtasema nini? Kochopo 2027 uwacho nango. Wewe umetusaidia na uliniambia ya kwamba utakuwa na ubaguzi, na tayari tunaona huna ubaguzi. Kwa hivyo ikiwezekana we kuja hapa kila mara ujue hata Kijaluo watu wale Kijaluo. Magi biro e kinde ma jaod bura ma Lego Usonga to kwayo gavana ma Migori mondo mi owuo kod gavana ma Siaya ma osebedo ka keto sirikand Kenya Kwanza tesre. Huko Siaya unajua yako wewe unatoka kwa people also in Siaya. Nataka kuomba wewe ukuje huko Siaya uongee na ule gavana yangu pia zaidi msaidie na organization wananchi. Hayako amepeleka viongozi wote wa Migori State House. Gavana yangu hakuna kiongozi ametembea nao huko State House. Yeye anataka sisi tuende maandamano na tuende jela. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto no sidho chenro mag dongruok mopogore opogore sub-counties Marongo, Awendo, Uriri kod Nyatik odiochieng' mar ariyo mar limbe mare kaunti no ma Migori. Jafwambo marwa George Umanolo wachno kendo kelona report no yo machal kod mae. E limbe mare manochopo odiochieng' mar ariyo e kaunti ma Migori, jatend piny Kenya William Ruto ne olimo sub-counties moting'o Rongo, Awendo, Uriri kaachiel kod Nyatike, kama ne osidho chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o gedo mar kar tiegruokno mar wechego mag thieth mag jamni ma ong'ere kaka Animal Health Training Institute e gwego mag Alarambija e sub-county no ma Awendo. Hapa ndio tutakuwa na the largest Animal Health and Livestock College. Mimi lazima nitoe shukrani. Gavana wetu Bwana Ochilo Ayako amekubali kutupatia shamba hii tuweze kujenga hiyo college. Umewaahidi hawa na umetenda. Kuna masoko, kuna moja hapa imetangazwa tayari inaitwa Kolenya. Egedo mar kar tiegruokni, jatend piny Kenya William Ruto ne olando ni piny owacho keto omenda tenge maro milion 200 ma idhi tigo egedo mar kar tiegruokni. Nimshukuru mjumbe wetu Bwana Walter Owino. Ametupatia pesa 50 milioni ya kuanzisha hii college. Tutawaongezea milioni 200. E gwengo mag Awendo bende, Ruto ne oyawo ayanga chenro mag keyo sitima e kaunti ma Migori mangima, kawacho ni piny owacho dhi tiyo kod omenda maromo bilion 1.9 e tudo sitima ne familia maromo 25,000 e kaunti ma Migori mangima. Tumewapatia pesa 1.9 bilion ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi 20,000.
okapu mar dongruok ne oganda e kaunti ma Migori. Jatend piny Kenya mane oten kod gavana ma Migori Ochiliako kod jotelo mamoko bende ok ne oweyo oko jodak e sub-kono ma Nyatike. Jatend piny Kenya ne oyawo gedo mar dho wath ma Miuru Bay ma bende dhi ger kod omenda maromo $400,000. Wavuvi wetu ambao wanavua samaki hapa ziwa Victoria, tuwe na infrastructure ambayo itatupatia uvuvi izalishe uchumi wa Migori. Gedo mar dho wadhni igeno ne dhi bero sekta mar wuoth kaachiel kod ohala mamoko nikech meli koro biro nyalo go e dho wadhni. Gedo mar kar kano rech e dho wadhno ma Miuru ma idhi ger kod omenda maromo $150 bende ne osidhi kod jatend piny Kenya William Ruto. Bende komachielo ne olani gedo mar apaya matudo Miuru Bay kaachiel kod Masara bende dhi chakore e kinde machiegni. Pale tunajenga fish landing site ambayo itakuwa na cold room, ambayo itakuwa na processing capacity, ndio ile samaki inatoa kule ziwa Victoria isiharibike, tufanye processing. Tuak ma otende kod bero sekno mar niang' bende ne ochuoyo chieng' e kind limbe ma jatend piny Kenya e sub-kaunti no Mawendo kama jodak Mawendo ka okalo kuom jaod bura margi Walter Owino ne ywak ni kambi mar Sony ok dhi maber. Wakulima hawajalipwa na deni yao ni milioni 400. Inawezekana tuma watu wafanye audit, iangaliwe kuanzia wakati yule tuliapprove kama parliament tukalipa madeni za wakulima. Deni hii ingine imekuja kwa sababu gani? In the next 2-3 weeks we will have new management hapa Jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho koro osiketo omenda tenge ma idhi tigo e chulo gope mag jotije Sony. Bende ne owacho ni lokruok biro ne kambi mar Sony koseto mar niang' duto e piny Kenya mangima. The first time in Mumias we paid bonus to farmers in Mumias. This year we will make sure the same management style that has given us success in Mumias, we are going to have it here in Sony. Hao watu ni wakuzaji wa miwa na hao watu wanalima miwa, wanakula miwa na vitu vyote ambavyo viko ndani ya miwa. Gedo mar apaya mawuok Kanyawanga nyaka Rapogi e sub-kono Mawendo gin moko kuom dongruok ma jatend piny Kenya bende koro singo. Inaenda Madiaba. Hapo inaenda Mbedi. Mpaka Uganda Rapogi. Odiochieng' ma kiny jatend piny Kenya ne tiek limbe mare e kaunti ma Migori ka olimo sub-kaunti man Timaru kama odhi sidho chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotelo ma Kuria okwayo ng'uono kuom jatend piny Kenya William Ruto e wi tim mar wuoche manyo obaye godo e kinde limbe mare Kehancha e kaunti wa Migori. Jotelo ma wuok Kuria West okwayo jatend piny ng'uono e wi timno manyo kelo luoro ne oganda ni nyo en mar keto ngima jatend piny kama rach. Kautelne kod Joseph Monari kaachiel gi jalup gavana e kaunti ya Migori Joseph Mahiri gijiwo mondo mi kaw okang' ne achije ma itudo gi timno. Nyaka sani jadek osemaki e wi timno. Achije ne omaki kendo nagriwa jago ma nyinge Paul Mutongori, Marwa majahigni 18, Hezron Muheria Mwita majahigni 22 kod Nicholas Sangonyi majahigni 20. What happened? Yeah, what happened? And I know security organs are also taking their direction. They should be able to unearth exactly what happened. And once we get to know if it's one leader who organized that against our president, I assure you, he will face the full force of the community. Tunampenda rais. Kitu tunataka kusema kama wamama wa Wakuria ni, rais usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe, na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe tunajua, cha sheria kichukuliwe na tujue kiini haswa, lengo haswa ambalo lilifanyika jana lilitoka wapi. Hiyo mkutano ya jana haikukuwa ya watu wa Kehancha peke yao. Hiyo mkutano ya jana ilileta watu wote wa Migori County, wengine hata kutoka kaunti zingine walikuwa hapo. Sisi tunataka kusema kwamba isichukuliwa kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa.
Kaya kurenya korom gajuanga dogi nyaka kaunti ma Nairobi kama teri nyaka doho wito kucha buche mamieno hacheja uchiel magien jodito magobila maito dogi nek mar baby Samantha Pendo kinde tulo ma bang' yiero maganario gapar koda berio. Kao kang makama okao bang' timo lokruok enondro ataro mar dwaro maduol maketo nyong'ong'e tije obila IPOA. Kata kamano achije ang'wen mamoko to oyud nitiere kod tudruok gi nek makamano kendo makne gi bura. En bura ma oseyuare doho kuom kinde malach. Bura mar nek mar baby Samantha Pendo manonegi kar dak ma Nyalenda e boma ma Kisumu. Kinde lweny manomuochie pacho kae bang' yiero 2017. E bura no manonywako ji 11 manodonjnegi gi nek makamano. Apis jomin buche kotene kod jamin bura Vincent Monda owito kucha buch jodito mag obila auchiel manitudo gi nek makamano bang' rem yudo neno moromo matudo gi nek mar baby Pendo. The International Justice Mission and the Police Reforms Working Group condemn the dropping of the charges against 8 of the 12 police commanders and officers who were initially included in the original charge case. Today, 4 police officers took plea before the High Court of Kenya for crimes against humanity, including murder, rape and torture, committed against civilians during the 2017 elections. Okang makama okao bang' jomin buche timo lokruok e nonro ataro mar dwaro mar duol maketo nyong'ong'e tije obila IPOA mane dwaro mondo mi tim nonro matut ne jotendo bilago. Okang ma okwede gi jokedo ne ratich oganda. We were shocked to hear that the charge sheet was amended without the involvement of the Independent Policing Oversight Authority, the investigating agency in this case. The charge omits senior police officers who held overall command responsibility during the operations that saw the deaths, rape and injuries of no less than 60 Kenyans in Kisumu County. Though gimano litna akia ngomo mia borogo owe, but onyiswa ibiro ne way forward kaka ibiro ketgi. Kata kamano, apisa mamoko 4 to yudi nitie gi tudruok gi nek makamano kendo makne gi bura mar nek, bembo kod sand. The accused persons make sure between now and the next 7 days, don't go near witnesses, don't interfere with evidence, don't be involved in any crime, don't leave the court pressings and attend court. Obila go iseo kuom kao menda e rachune kuom jogo mane oyudo hinyruok e kinde tulono ka chich mar 11 mong'ere kaka Mohamed Ba ma en obila makoro osedhi rutaya to pod olal kendo poko ne ndache nyaka kawuono. Please, Mr. Otieno. Min Pendo lero ni koro gin kod fungruok kaluwore gi okang' mar yango nitiere obila ma oyud kod bura ma itudo gi go. Bende onyiso midhiero mar dang'ni mar paro magisekadhoe e kinde ma bura no osebedo e doho. Okobet mayot kuomwa wan jonyuol Pendo because weche wasawinjo mang'eny okoka. Yani kaka jineni gin gineno that in maber gini no sa trumo to gikia pain manikale kata gikia songa mano nathini oweu mondo nathini yik nathi ing'e nathi moto wiyo knyal wil kode. The only thing ibiro bet gira paro kaka nochako kode nyaka tinne gi kaka nolal. Makore thuolo ma okwongo ma odonjne obila gi ketho e bwo chik mar piny mangima maloso e winjore. Dakan prayo kod abich nyakoram gajwang' bang' sa 3 mar otieno chenro eno imore. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Aeno ka okelo aluoch jakiranda wacho ni gin girito mana wach mar okwach kich piny dhi marach mondo mi onyisgie ni to osebedo nade kutendre kod nek makamano mar jaod burano ma Kasipul. Eno bende ote mar min pilot mar Ndhiwa wacho no yie gi weche ma Honorable Mbadi owacho. Wacho ni gin weche mag beyo makelo kwe kod dongruok. Eno Pastor Juma Orundo wacho ni entiere kodwa kata kamano wacho ni karang'o machijego ok dwa ni wengegi omaki gi wang' didi. Haya. Eno bende ote mar Derrick, min Derrick jalot achiel wacho ni entie papo riang' moso kanyo this jakwe. Kata kamano wacho kanyo nowuoro kaka dhano inego kale kendo wacho ni chal ni Nyasaye ok mor ahinya gi weche mosebedo katimore e piny Kenya. Eno bende obilo Derrick mar Conims Academy Kabondo Luanda
wacho ka Ramogi chopo ne yo maler ahinya kato wacho ne gin kod kuya ahinya kalore kod tho mar mbunge Charles Ong'ondo Were kendo giwacho ne gidwa mondo ratiro onere e yo makare. Jamta Wuoda Wasi wacho ni gentio Wasi Boda mama Kimila ni ntie Migori County beno ote mar Jakom Gideon Midega Nyakwa Dorka wacho kachani en wuodo ya Mogango gentie Kisumu gin Geri Kondijo wuod gi PS Omolo ni jatend piny omed mana kelo dongruok e gwengego makaluwo wacho dongruok makamago gin gigo mabende koro duogo chunygi ahinya. Robina Masonko Mikai Kiloki wacho ni entie budho kaka pile gi wuon pargi mano Kevin Adada jonyantoto te wacho ni okaumos kata kamano wacho kanyo ni weche godonjo ne e yo mawinjore ahinya. Neno Sheryl Amimo Sheryl wacho ni entiera tanga kwa bwai weche gichopo ne gin bende e yo mawinjore. Otis Tinga Oganyo wacho ni entie kod wachwalo mos mae kata ne oganda buora kaito kamotingo MP mare Mark Nyamita. Neno Sharon Daisy wacho ni entie Choka Republic. Oginga Francis to wacho kanyo ni wuon gi Oginga Odinga gin tirego kanyo kata kamano weche komotendre kod arita ema enoko mako chunygi gi wacho ni onjo bed ni timo nonro makare. Cliff Nyanji wacho ni dwaro mare en ni ndicho kendo lal mag notimne rawere pacho kae dino timne nonro abende sani ko itimo ne tho mar jaod Burada en gima kare ahinya en gima bende gigombo kaka joma tindo ni mondo mi jogo manolal oyudi otim nonro kaka winjore machal gi nonro bende miyo peke kindegi mag tho. Samuel Aul wacho ni entie Mbita. Esther Shia wacho no wora ahinya weche matimore pachuka ka Sam Products wacho ni entie Nam Chumbi Mombasa kaito pia Chuma wacho ni Kisumu weche gichopo ne makare gin gi mama Brighton kanyo. Steve Orera wacho kanyo ni embe entie kod kata kamano wacho ni okwach kich onego bed ni oel ne oganda wenge magachiji ang'wen-go mano omaki mitudo kod nek mar jaod burano Makasipul. Florence Cartel bende wacho no wuoro kaka goons go bunde di beach to bodyguard wacho ni onge kaka onyisgi kaka notimo wacho ni bunde a beach ka pok owachi gima ne bodyguard otimo wacho na rita mar jotelo onjo bed ni ng'eyo makare. Deno Japenga wacho kacha ni entiere kodwa ge Got Regera kaito Job Jagongo ntie Eldoret Langas eno kanyo mwalimu Faith Mzomo wacho ni loud and clear entie kodwa chendo ayo matin nyakwara mga juang maino imore kikidi mabor. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidhi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii,
wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakor mgajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Apisa auchiel mag bad migao marito le mag bunge KWS idhi geng'negi remand kuom ndalo 7 ka nonro dhi nyime e wi lal mar rawera Brian Odhiambo tarik 18 dwe mar achiel higani. Ma en ng'eto ma ochiw gi doho ma Nakuru kama ne ochwalie achijego e wi lal mar rawerano ma yande iyango ni gimako. Achijego oriwo Francis Gashoki, Alexander Lorogoi, Isaac Wabukala, Michael Kimayu, Evans Kipsang kod Abdurrahman Ali Sudi. Giduto gikwedo ketho ma itudo gigodo mag bedo ni gin kod ng'eyo e wi kama Brian Odhiambo nitie ka itudo gi make kane rik oyude ka olupe nam ma Nakuru. Individual disappeared in the hands of KWS is an issue that shall be heard and determined by this honorable court. We ask you very amply to consider the serious nature of this offense, which could as well turn out to be a murder case. The accused person's official position and training and the power imbalance between the accused persons and the victims, and deny them bond. I'll give a substantive ruling on that on the 12th of May 2025 at 2:30 p.m. In the meantime, I direct that the defense be supplied with witness statements and all documentary exhibits to be relied on by the prosecution. Kaparwani doho nyakora mgajwang' do mamalo yango ni chenro mar kambi mar World Coin mar choko nonro mar wang' oganda. E pacho kano tim tok chik. Doho golo chik mondo me kambino oru choko nonro mar oganda mana gichoko ne mara ne okotim gi kalore kod chik. Ng'eto mar do mamalo no idwaro ni World Coin obi oruch nonrogo e nyim apisas mawuok e apis jotend chenro mag nonro mar oganda e pacho ka. Kama chielo chenro mar kao pach jopiny ewi dar dwaro mar rwako chik mar bedo gi agulu mar omenda mar NGCDF e katiba ochakore kawuono e moko kuom counties ma pacho kae. County ma Kisumu en achiel kuom counties manobagi chenro no kae kao pach jopiny ka bende koro girwako dwaro mar keto chik no e katiba. Counties moko bende obagi chenro no kendo jopiny oyudo thuolo mar chiwo pachgi. Moko kuom jopiny e county ma Nyamira odok ne aguche NGCDF ma giwacho ni ber magi osenene kendo ok owinjore wite oko. Kwa katiba yetu ya Kenya na ningeomba serikali badala ya kusema kwamba wanataka kuondoa hii pesa, na hii pesa ishakuwa tangu na imesaidia watu wengi, instead wanatakiwa waiongeze ikuwe mingi na iwekwe kwa sheria kama katiba ikuwe milele na milele, ili watoto wetu waendelee kufurahia kusoma na sisi tuendelee kufurahia matunda ya depression. Tabatari, hiyo kitu ilikuwa tangu zamani. Na imesaidia watoto wetu wale adima, wale wana wasasi. CDF ruti bila ilikuwa inakaa zamani, isiende popote ruti. Hii ndio wakati wameangalia, wameona CDF ifanye. Lakini kulingana na mimi, CDF imesaidia mara mingi. Kwanza mambo ya bursaries. Wakati wasasi walikuwa wanaitishwa walipe pesa za kulipa building funds hizi za kujenga mashule, lakini CDF ilichukua hiyo mradi. Mambo ya school buses ambazo zinachukua watoto, I am proposing that the NGCDF iendelee. Sasa tunataka ingie kwa county government ndio iweze kufanya vizuri, na itafanya vema kabisa,
na ninashukuru sana, na ifanye hivyo, ingie kwa katiba na ingie tu direct kwa county government. Kambi mar Royal Media Services ka okalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM obedo gi tudruok gi kambi mar Coca-Cola mar chwalo mor ne jopiny e kaunti ma Siaya. Jolendo mag Ramogi FM no bedo gi thuolo mar kikore gi johera magi e bedo e mor kanyakla kod kambi mar Coca-Cola. Jopiny bende oyudo mich ma ogundho ka owuok kuom Coca-Cola kod singo mar sir mopogore opogore. Kaka nyikwa Ramogi Ajwang' kwayo uriuru kodwa campaign yen mar Coca-Cola mzito en 500 ml ma ibro yudo ni e gwenge mag Luo Nyanza ka indie gwenge mag Kaluo wabiro mondo wariure kodu en mondo wawuoth kodu wang'eyo ni seche ma wabet kwa riwore oganda joluo ero riwore yae tiji moro mapek aluya chot chieng' rieny iwinjo kidwaro gimoro manyalo konyi to iyudo ka Coca-Cola mzito emabro bedo ni ewi mesa. Kawuono wachako kod gwenge mag Siaya, wabro dhi kamano to wabro tiko kod Akala, kaeto kiny wantiere gwenge mag Kisumu, kaeto Joma Bay ritwa Joma Bay motiko go kiny, kaeto jo Migori ritwa uru chieng' tich adek kama kor wabro ng'ade mogik nikech kanye modhi bede machwo gi moko yuduto ni obed mana kok mzito kinde duto. Omiya t-shirt majaber mabro garwako kaachiel koda leso madhi miyo mamwa kaka mich tachako chwada e soda. Kora dok bondo ka yieng'. Kok mzito en kok mokwongo en brand mayudore kamora mora e sizes lakini gi kawuono to en 500 ml. Jatend migawo mar rawere kod tuke pacho ka Salim Vuria koni rawere manie pinje mag Afrika ntiere kod thuolo maber mar chugo tije ma ginyalo timo ka gitiyo kod lony mar mbui kendo dongore gin giwegi. Kanoloso Mombasa, herumano kelo kanyakla jogo mantiere sekta mar lony mag mbui mawuok e pinje Afrika. Jatelo no koni kwan atamalo maduong' mag rawere tiyo gi lony mag mbui gino makoro nyalo tieko midhiero mar nok mag tije pacho kae. Bende okoni dwaro nitiere marawere donjore tije lwedo mabende nitiere kod yuto maber ma ok mana rito tije mag andika mabende ikoni sane odok piny e thur kae. Perseverance, responsibly over years, participants undertake. What we want to advise young people is to use the technology and the online spaces positively. You know, you will only benefit from technology when you become positively creative. You know, not a situation where you use the online platform negatively and then you begin to ruin your profile. Sahi tutaweza kupartner na tuweze kufinance hii program kupitia kwa Presidential Award ili tuwe na partnership ama ushirikiano katika jambo hili. By uniting in purpose to help young people access non-formal education, we are equipping them for a future that is right here and right now. Wacha kwa kayo machielo nyakura mgajuanga noka Elijah Marshall Kantio Yugis ntie kodwa Jawarianda Jack wachoni en bendo seyoro sebedo kodwa Bernard wachoni en wuoda wendo kendo winje weche geyo makare gin kanyo gi Devina. Haya Eunice Juma wachoni gimo wuoro en nek mar nyathi matin manyaka sani pok notiek yal omako chunya ahinya kendo wachoni en gino winjo benine no kake timo. Ano bende ote kanyo mar Jono Nyango kaya Owiti Foundation CBO wachoni entiere Odili Gardens Nairobi
mora hinya kendo rumos ne Rose Nyamunga gi jotelo modhuro kanyo. Aneno bende ka ote mar Joyce wacho kanyo ni entiere kod mano min Rehema. Wacho no wuoro kaka piny Kenya sane dhano wito ngimagi kendo en dwaro mar gi mondo mitimie nonro makare mondo neni to bedo nade kotenre gi weche kuom arita. Eno bende ote mar Jarosoja onyisa ka chani entiere kodwa kata kamano wacho ni nochako wacho chon ni Ruto bila break 10. Kaito wacho ni omor kaka jotelo mag ODM wacho ni Ruto 10 bila break wang' ni kik wabed oko mar serikal oganda luo. Kaito wacho ni en Green Army Chief Gor Mahia mano osiep Dr. Raymond Omolo entiere kodwa e chenro kendo wacho no osebedo. David Obel wacho ni entie Kipasi Kanyadoto wacho ni chenro ni nosechopo e yo makare kendo entie kodwa kana bende Pastor Ongonge George. Pastor wacho kacha ni oko kwe makende kuom Homa Bay County gi jo Kasipul wabedo gi kwe chieng' Friday kawako mbunge marwa mano kanyo. Pastor George Ongonge mar Glow Church wacho ni ji obeda kod kwe kendo gi horruok entiere county no Homa Bay gwingo makarachuonyo. Neno bende ote kanyo mar Job Jagongo wacho ni entie Eldoret wacho ni limbe jatend piny Kenya William Ruto kaluo dongruok kende mwadwaro kaluo min gi Grace Jagongo gin godo kanyo gi Jonyakach. Hawiti Jarodi wacho no mora hinya ka wache gichopo ne kanyo gin kanyo wacho ni muoso chopo ne Faith Mzomo. Ano jako Jawarianda kendo kacha kato Steve Orera wacho no wuoro kama jal manyoba jatend piny Kenya William Ruto gi wuoche no gole chir mar ka wuoche to bayo go jatend piny no wacho bende wacho ni pod mamako dhojo Kenya hinya kendo gidwaro ng'e adiel. Eno bende ote mar Joseron wacho ni entie kodwa kata kamano wach mar ni achije umo wenge gi gano kata dhoganda wacho kanyo ni jamu uyo umo wiye gi shati no mako dhoge wacho ni entiere kodwa. Eno bende ote mar mama Melanie kaito Samson Onyango wacho no wuora hinya gik matimore pacho kae. Eno bende Florence Cattell wacho kanyo ni en bende entie kodwa koya Bondo Town. Barin Bayan wacho kanyo ni entie Migori kata kamano wacho ni jo Migori wachalo jo manade to Jakuria ma wacho ni ok Jakuria wadgi no gin jo Migori gite koro en ng'ama no timo timno. Wacho ni penjo pod penjore kendo gidwa adier kotenre kod wach mar budget en piny Kenya William Ruto gi wuor. Wayo matino duko mago mag tuke nyakoro mga jwang tiketi mabor. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mag tuke club mar Gor Mahia golo koke kendo nyiso riwruok matao tuke adhula mapacho ka mondo mi oranga kaka ginyalo tao tuke adhula gi chike mage tok lweny muoche tugo e kind club mar Shabana gi Gor Mahia lap Magusi Stadium odiochieng'no manyoro. E ote makende makuku maduong' mar Gor Mahia oro ne ute fwambo gichiwo mos makende kata mos makende ne johera mag adhula 72 manoyudo hinyruok e tugono ka koro gikwedo mokalo tulo mano muoch kono.
Gor Mahia no wuok tung' mosuo gi komiti matao lige riwruok mar FKF magiwacho ni ne onge gi ng'eyo ewi chal mar arita e alabno kata toka bedo gi romo dakika machuok kapok tugo nochakore. Romo mane ogolo paro ni tugono kik tugi alap magusi. Commissioner mar tugo bende gima kogo damen tok chiwo report ni tugo nyaka ne dhi mana nyime kaka kumar Gor Mahia. Lero ni ne giyudo ote kowuok kuom commissioner mar tugo mane wacho ni tugo no nyaka ne dhi nyime nikech report mano wuok Nairobi mane chuno tugo no dhi nyime. Kamachielo tim Kenya jotugo mayawuoyi ma higgi ni piny mar 20 Rising Stars no loyo tukgi mar 2 gonde 3-1 gi tim mar Tunisia e alap ma 30th June Stadium boma ma Cairo piny mar Egypt. Mana kaka tugo mokwongo tim no mitao gi Salim Babu noyudo gol mokwongo kokalo kuom jatugo Lawrence Ouma e dakika mar 37 kapok Tunisia yudo gol margi kokalo e opich achoma manolo gi jatugo Fares Boznina. Omar Benali no keto Tunisia nyime dakika mar 70 kapok Aledin Debrali lo gol mogik ni Tunisia. Kenya manolo gi Morocco gonde 3-2 e tugo mokwongo. Koro lo mana tim ma Nigeria e tukgi mogik mar group mondo gibed gi geno mar dhi nyime tielo manyime e tukegi. Taking it early and on the floor instead of putting it into the area. Dendani, this is a good run from him to the byline. He goes, and Tunisia can't miss. And Tunisia, who were trailing for much of the game, have finally scored to go ahead. Geno mar Chelsea tieke thuolo 4 mokwongo e tuke adhula lig maduong' piny mar Ingresa nenre tok loyo klab mar Liverpool gonde 3